Kwadoke County Kisii ji buora nikod rem bang' kanyocha chielgi gi asere lweny manyocha omuoch gweng' ma Kiango mantie tong mar County Kisii kod Transmara. Lweny no nyocha omuoch odhiambo mar chieng' tich abich kendo weyo ka puothe niang' owang' ka jamni buora bende okwal. Jochiw arita kwe mawuok e gwenge ma Kisii kod Kilgoris nobagoro mar yango gigo makelo pogruok ma kamago. Obila mag GSU bende dhi nyime gi chiwo arita e gwenge ma kono matemo gayo lweny machielo manyalo muoch seche ma joma noyudo hinyruok itimonegi thieth osiptal maduong' ma Kisii. At around 9 p.m. we received 5 victims, all male, of middle age, from Kiango, that's Kisii side, Transmara clashes. They came in with various injuries. Out of the 5, one was critically injured with an arrow lodged in the neck. 2 are already in theater. The other 2 will also be operated in the course of today. However, luckily they are stable. All of them with arrows lodged in various parts of the body. Unravel the cause for these incidents and those who are the culprits, particularly the people who are being involved in the stealing of those cattle. But the most important bit is that we maintain peace so that we can be able to get to the bottom of this. Tumeishi kwa amani kwa muda mrefu sana, na wakati kama kuna shida imetokea mahali viongozi